tugo gi Ukraine ni en mana chich nikech nyalo paro ka ne pok ong'eny USSR, Soviet Union ndalo machon cha. Ma pinje sani koro kere, Russia nitie kanyo, Slovakia nitie kanyo, Ukraine nitie kanyo, kod pinje mamoko mane loso blok mangima mar USSR. Nitiere daga teko mar Chernobyl ma bende ne owuore mwaka mar 86, mano bedo mbaka ndiye piny mangima. Wendo biro lero nyaka ora magijwang' magite ni ikruok mane ma Kenya nego e wach mar nyayo teko mar nuclear tinende. Erokamano nya bende Vincent Ouma wacho ni maka juma sirikal owe walo kod ji. Sirikal owe walo kod ji. Mwandu mag sirikal okonego beni koro euso helu. Mane kaka wacho no kanyo ni mwandu mag sirikal okonego beni uso helu. Erokamano maduong' ahinya. Dakika en abiro toksa ariyo mar okinyi ma kawuono nyakwara mogi chenro mar kogwene Ramogi Baraza kar chunje Luka. Erokamano nya Dominic Onyango Owiti. Kwe mar Jehova Nyasaye be nakodi kanyo bende kaine dala mar Kisumu Karateng. Okay. Aito Silas Oyuke kane Siaya. Ibipenyi na professor ni environmental concerns e wach mar nuclear plant gin mage. To Kenya oseketo ikruok mane mar neno ni gino ko inyowa. Machielo ka Andy Williams Adwera. It has been rumored that Siaya County will have a nuclear plant station soon. My question is very simple. Do we know the side effects of having such a plant? 1, to health of the residents. 2, water and larger environment. Lake Victoria is the biggest freshwater lake in Africa and second in the world. Imagine if its history, in history we've had situations where the plants have been targeted by enemies. Possible cases of radiation of any form, threats from possible attackers targeting the plant. Mano wachma bende Professor biro duoko ka bana bankine mano kende. En Sario gidako chiko maru kinyi makawuono Ramogi Baraza mana bankine mano kende. Professor Larry Gumbe use biro kanya kwa Ramogi Juang kendo en jakom mar board mar Nopea ma bende en agency ma chik mar piny Kenya miyo thuolo mar konyo wang'eyo matut gitayo chenro mamulo weche mag nyayo teko mar nuclear e pachoka. Wayudo ote bang'e amiye thuolo mar mos nyikwa Ramogi Juang. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Oyembe ngai bon frère wana dejalili sanongo yo. Oyembe linga ba vie privée o wana de motema lokoso. Lelo na ba vie privée o lobi ekokoma na ba famille. Lobi na jalaki mon frère lelo na komi opposition. Okomi de yembele lokola mwane tike bandeko. Nyoso yoko yembelanga ejali kaka course au pouvoir. Olobinga na nyatili yazi yo nyatitonga mon frère. Olinga kanazu wakateo Oto yeba na bomwana. Olinga kabatanga kateo kombo nanga na miso na yo. Olinga kakosala semblant na bola munga na sala yo. Olinga kakoyoka kateo ofoko asali likambo boye. Olinga katosala concurrence bamaya ekozanga kayo. Manakamano nyakwa Ramogi Juang abro mananguko padono matin kende mar mondo mi wadhi nyime kod mbaka marwa ma okinyi makawuono kaka nasing'isi antie kod wele studio ka kendo thuon wach ma bende wadhi ng'iyo anena en wach mar nyayo teko mar nuclear. Ahinya paro ma sirikal nigo kokalo kuom duol mar Nopea mar gero dag teko mar nuclear kata nuclear plant e county ma Siaya. Winjo kanyo ka penjo se mana chako lorka mokwonga miyo thuolo Professor mondo miyo mose nyikwa Ramogi Juang okinyi makawuono. Professor oyaore kendo machiegni Ramogi Kogwen.
Oyaore uru nyikwa Ramogi Ajwang', erokamano ahinya Victor kuom luonga mondo abi ka. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Aneno kiwuotho gi Patricia. Patricia oyaore. Wawuotho gi Patricia Ndede. Erokamano. Erokamano ahinya. En communication marwa mag NUPEA. NUPEA en Nuclear Power and Energy Agency mar sirikal ma Kenya. To tije maduong' en ang'o? Tijwa maduong' kaka nitie Energy Act ma higa mar 2019 en ni giwacho ni implement nuclear energy program of the government. Tiende ni kao nuclear energy mondo walos go stima ne jo Kenya. Mar ariyo wan gi tich mar education gi research. Tiende ni en puonjo ji to gitimo nonro. Kaka gima koro atimo biro timo sani ni. Mano gimonego watim ni puonj ne ji. Wapuonjo ji kaka wawuoye radio kama, to bende wapuonjo ji kata university. Nitie ji ma wapuonjo mondo koro gibed gi jok manyalo tiyo nuclear. To kendo gitimo research mar nuclear no. Mantie gimoro ni research reactor. Ma wabiro gero machiegni. Ma konza ka koso wabiro gero moro konza. To moro bende wan gi MOU ma watimo gi Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Ma bende wanyalo timo kamano. Wadwaro ni mondo waket program kuno ma puonjo ji nuclear engineering. Wawuoyo kodgi. Mondo koro ka wan gi nuclear Kenya kae, to koro wabedo gi kaka jok manyalo tiyo kuno ero. Erokamano ahinya. Professor, erokamano ahinya kuom lero NUPEA ni. Nuclear ni en ang'o? Nuclear mane penjo maduong' machando ji maka chieng' kan in Siaya nawinjo ka piny moro kane jafwambo moro wuoyo kode ni en nuclear kowinjore ong'e mani en bom. Yes. Okay, nuclear ni. Yes. Kane wasomo chemistry gi physics. Donge ne wasomo gimoro ni atom. Yes. To atom ni ne en gimoro ni nucleus. Yes. To nucleus ni eni ne opuonjwa ni kobarore kata kamoko riwore to koro liet wuoke. Liet wuoke. To liet mowuok ni eni kochwak kode pi tinyalo lok kode steam kata luya mar pi maliet ahinya. To luya mar pi maliet ahinya no inyalo riemb kode turbine. To turbine koriembi tiloso go steam. Mane nuclear power. Mane nuclear. Ere gimomiyo Kenya ikore ne bedo kod nuclear plant Siaya? Why? Kenya ok dwa ni mondo dong chien. Ing'eni stima en ngima mar dhano ma modern world. Ka onge stima to kata studio ni ok wanyal bede. Yes. Kata radio ni ok nyal bedo. Yes. Ka onge stima ok wanyal thiedhore osiptal. Kech kata gik moko matiyo gi nuclear machalo x-ray go mantie osiptal. Ng'eni x-ray en nuclear. To en osiptal kanyo. To en bendo tiyo gi stima. Gik moko te mipimo go ji kata mithiedho go ji mang'eny gin stima. To kata factory miloso ma ji tiye, onge factory minyalo tiye ma onge stima matiyo. Koro stima ni en ngima, en modern world. Ka stima obiro to konyo ji. To piende kineno piny modongore, piny modongore kama stima ng'eny ahinya ema dongruok nitie. Stima ma iwacho ni demand ma itiyo go. Dwaro matiyo gi stima. Consumption mar demand gi consumption. Ipime gi gimoro ni kilowatt hours per capita. Kilowatt hours per capita. Piny man gi kilowatt hours per capita maduong' ahinya ma loso stima mang'eny kendo machamo stima mang'eny e tiyo margi en Norway. En gi 24,000. Piny maluwe sani en Qatar 17,000. Piny maluwo mago America, USA 14,000. Pinje moko ma wadwaro dhi gi Vision 2030 ni industrialization gi. Ineno ka gichamo between 3,000 gi 7,000 kanyo. Japan gini go, Malaysia, Singapore, kuonde wacho ni wadwa dhiye. To wan Kenya ka ing'eni wan gadi 160. 160. Kende. Koro ka wadwa dhiye gimoro ni Vision 2030 cha, to geche ni nyaka wago times, nyaka walos stima
ma consume di pirario ma wan go sani 20 times. Okay. Sani stima ma wan go Kenya kae ma install capacity en megawatt 3,400. Kawa chopie gik moko Vision 2030 mo get go factories and so on to biro dwarore ni wabed gi megawatt 62,000. Koro pod wan chien ahinya. Ineno kane wan gi stakeholders majotelo forum mane wan go Jaramogi Oginga University. Yes. Moluor Raila Odinga nowacho nwa ni Kenya ka wan marach ahinya. Wan marach ahinya nikech wan gi 3,400 ma capacity marwa. To factory achiel kende ng'ato ne dwaro keto cement factory ndalo moko Turkana kane en prime minister. Yes. Ng'ano ne kwayo wani kuom factory no wamiye 800. To ndalo ka ne wan gi 2,000 gi gimoro. Koro kano miye 800 tineno kaka piny ne nitie. To factory machalo cement plant no ka wabedo gi moro ka moro kaka ne wadwaro Vision 2030. Yes. E county ka county 47 Koro ka 47 kigo ndalo gi 800. Dongi chopo gadi 10,000. Kigo 800. Goya ne mondo. 56,000 kende. 56,000 mana wacho Vision 2030. Yes. Degni 20,000 Tiende ni pod wan chien ahinya koro wadwaro power. To koro nuclear ni en ogolo power manengo ne yot ahinya. Kuonde mineno ka enema itiyo kode golo stima mang'eny kaka China, kaka France, yudo ka nengo margi mar stima en nengo mantie mapiny kabisa. E gino omiyo gig China go ineno ka gibiro ka gi nengo moyweyo. Yes. Kendo gi produce gik mang'eny. Kata France cha, ineno ka France produce stima gino to gi export kata ne Britain. Nikech wacho nuclear. France 70% pirabiriyo pirabiriyo Yes. en nuclear. Gino mineno ka gin bede gi produce kamano. Okay. To nengo mar stima China en cents mar America 4. Okay. Nengo ne yot ndi. Kabisa. Ochodhore kucho to Kenya kae cents 30 mar America. Nikech kaka wagolo stima ni nengo ne tek ahinya. Okay. Mokuongo koro stima tin Kenya ka kato nengo ne bende ni malo. Gino miyo kidhi piny ka luoko chocho tineno ka stima osiko lal. Kecho tin. Otin. Okrom to idware Kenya mangima. Koro kaka wanyalo yude mapiyo kendo manengo mayot ahinya en nuclear ni. Okay. Kendo nuclear nitie gimoro kendo mober go ahinya. Gimiluongo ni base load. Tiende nang'o? Base load ni en stima moro manyalo wuok samora mora. Okine ka watiyo gi sola. Yes. To ka en odiechieng' to sola nitie. Yes. To ka nitie otieno to sola onge. Koketo wind to sama yamo nitie to nitie. Ikonyalo mako teko. Koro gik moko machalo kata hydroelectricity ni. Ndalo ma piny dhi katuo tineno ka koro en bende odhi kobedo matin. To nuclear ni ka un kode to en gi base load moro madhi adhiya to tiyo kuom higni 100. Koger factory achiel to higni 100. Kotiyo atiya to tiyo sate to gomiyo base load no ero maber kabisa. Nonro manutimo. What informed paro mar kete Kilifi kanuwe Kilifi jopiny odagi makoro paro ne Siaya? Why Siaya? Kilifi bende pok jopiny odagi. So en gi some geographical attachment momiyo ukete gwenge moko. Mokwongo walernu maber. Yes. Kilifi pod watie dagi moro bende onge pok wawuok kuno. Okay. Ena ni kane wang timo nonro mokwongo to ne wabedo gi site 28 Kenya kae. Okay. Sites mane nitie malo ne gin Siaya, Kilifi gi Kwale. Ka un gi nuclear ni to golo ginene ogolo liet mang'eny. Koro dwaro kama gima nyalo kule, gima nyalo kwe mondo kwe. Koro gero gi but aora maduong' kata nam
kech pi nitie kanyo ero. Koro mane momiyo kuonde go bende ne ber. To ng'iyo kama bende piny foundation mare. Foundation mare tek. Kendo kama bor gi kama nyalo kantiere yiengni mar piny earthquake to ok nyal kelo chandruok moro kuom ng'ikruok moro matin ok nyal kelo kanyo. Koro mage manomiyo wayiero kuonde go. To Kenya kae ni nitie kuonde 28 ma nyalo gere nuclear ni. Ma wacho go gina gina mani nitie malo. Yeah. Wach mar nonro ma usetimo no. Bende utimo gimiluongo ni public participation. Ineno ne ka wadwa gero nuclear ni to ne waluwo nitie gimoro ni International Atomic Energy Agency ma jo Kenya gina achiel kuomgi. Ing'eni nuclear energy ni en gi safety mare. Safety cha iwacho nango gi dhuluo. En gi arita mare malo kabisa. Koro United Nations nigi gimoro ni International Atomic Energy Agency. To gin gi gik moko ni milestone 3. Miloso gigo. Mokwongo piny madwa dhi nuclear nyaka bed gi sheria kata nyaka bed gi gimoro mataye machalo nupea marwani. Magi los sheria moko duto te. Mar ariyo nyaka gitim planning ni gibro plan nade. Ma planning no ero gi team appointment gi mi ng'ato tich mar gero nuclear power plant no. Kato mar adek ka koro segere to koro koringo odhi nyime. To bende ok ni wadwa gero nuclear power plant achiel kende. Power ma dwaro ng'eny kabisa. Koro wan ng'at ma en ready man gi pesa manyalo gere kae to uso nwa stima gi nengo mayot to wabiro miye thuolo mar gere. Koro ok ni ka wagero moro Siaya to koro kwa ger Kilifi. Ok ni ka wagero moro Siaya. No, wan gi site 28 minyalo gere gini te. To yera ariyo gi mokwongo utim go magi mane nitie malo. Magi mane nitie malo. Ok en piloting nikech jok mabiro gere gi gin jok ma osegero gi mang'eny kuonde moko kaka America, USA. Gin tiere plant gi 94. China gin tiere 54 to sani pod gigero 29. Nitie jok magero gi ga piny mzima kae. Mosegero gi. Ing'en nuclear power plant mono kuonger no ger 1954. Urusi kuchocho. Chernobyl kusumani. Chernobyl no ger bang'e. Chernobyl no ger bang'e. Koro Africa ka mana South Africa kende maparne nitie gi functional plant mar nuclear. Ghana gomba kane, Morocco gi Egypt bende gomba ka gini. Kenya ka donge paro mono tini pod wanyapa ahinya. Wadonje league mag jo ma ni mbele wa. Nuclear ni en mar jok manyap. Ineno. Kane waonge simo Kenya kae. Ndalo mane kani dhi 1998 kanyo ero. Niyudo kane wan gi line mar stima di. 1200. Yes. To ne wanyapa ahinya ke simo ne onge. Koro ne wadhi mane wakao mobile phone ni. Koro king'iyo iga mar 98 to gi kind 99 kanyo. Ne wawuok e line 200,000 mwadhi e line million moko, million 10 gi wiye. Koro jok manyap, nuclear ni ene mar jok manyap nikech okelo stima no piyo piyo, kendo kelo base load maber, kendo kelo gi nengo mayot. Koro ka un chien to kudhie to biro tero unyime moloyo. Kaka ne mobile phone okonyo matinde wayudore kodi piyo piyo. To kata dayo moro waoro ne M-Pesa piyo piyo. Mane revolution ma wadwa timo kode. To kidhiro Africa kae ntiere pinje Africa nigi pinje 54. 31 kuomgi nigi nuclear power program kaka wan kae. Achiel kuomgi South Africa nigi nuclear power plant. Masa nigi golo megawatt 1,850. Manuso ni 2/3 ariyo kuom adek mar gik mwan go Kenya kae. Plant achiel kende South Africa. Mar jo Egypt migero gi jo Russia
biro bedo 5,000 to chiegni biro. Iga achiel ariyo mabiro ni jo Egypt biro bedo gi margi. Okay. Jok moko modongi neno ka iluongo ni Samia Suluhu, Yes. president ma Tanzania te. Yes. Ncho wacho ni margi no be nyaka los machiegni. Yes. Kendo ng'ende gin to ber negi ni gin uranium mitiyogo gini. Yes. Nitie thurgi ka mang'eny. Bende gidwa gole, gidwa kunye gigole, gidwa timo mining mondo ti kode. Uganda bende dwa gero moro but Lake Victoria mana ma ok bor gi kama wadwa gere marwano. Okay. Koro idwa gere mang'eny kabisa. Mane kama piny ochiko? Mane kama piny ochiko. Mano ma giwacho gi dho ngere ni the modern world. The modern world. Yeah. Erokamano nya. Nitiere iwacho kanyo ni wan gi sira adek ni IAEA nyaka yiengre kuom sira adek. Mano ni sheria nyaka bedie, agency kaka maruno nyaka bedie, planning bende nyaka bedie gi gik mamoko. To e yor sheria gi agency maru, environmental concerns, weche ma jopiny wacho, weche mag alwora gi, ukapcha gi nade kaka nupea? Donge nitie Kenya Nuclear Regulatory Board, Yes. Mheshimiwa Eddie Kanyanga, Umuklela, ema en chairman kuno. Yes. Gine ma ging'iyo ni gigi koger gi Kenya kae, koti kodgi kata koger plan gitie yo maler malong'o. Okay. Kata nuclear mitiyo go hospital gi ni gin safe ok gihinji. Yes. Koro wan bende wan gi program mar stakeholder engagement maduong' ahinya. Okay. Ineno kaka nche wachako Siacha. Tarik 30 June ne waluongo moluor Raila Odinga, senator ma ginene ma Siaya Oburu Oginga. Ne waluongo wajumbe kanyo te, naneno ka ne nitie Atandi, Otiende Amolo, Christine Ombaka, ne ging'eny ginte. Kato ne wan gi jo Ministry of Energy ne nitie, CS marwa, James Opiyo Wandayi ne nitie kachacha, Permanent Secretary marwa, Alex bende ne nitie kachacha. King'iyo kendo Siaya County Assembly. Ne nitie Jojo Kode speaker to gi MCS gote. Ne walalore gi jotelogo. Mane wawinjore kaka onego watim. Sani koro ncha wasedok kuno ma wawuoyo gi governor James Orengo. Yes. Ma walalore kode, ma waneno kaka wadwa yawo office kuno, wadwa yawo tich kendo wadwa yawo twak gi jopiny. Okay. Mondo wawuo kodgi. Kapok okadho ndalo mang'eny to wadhi dok e county assembly makuno. Mondo wawuo gi speaker margi Jojo Kode to gi MCS go, mondo wane wadhi mosogi, ka wasemosogi to wabedo kodgi gi workshop magala moro, mondo wawach gik moko te machalo safety gini go. Ka wasetimo mano to koro wabiro dhi e ground. To kine ka Jaramogi University bende ne wawuoyo go ndalo ariyo kane wan kanyo. To jo CBO gi jo NGO bende ne wan go, gi jo kanisa. Koro ka wadok to Patricia Ndede mantie kani biro loso program moro maliw kabisa mar wuoyo gi jopiny, twak gi jo kanisa, twak gi jo skunde, twak gi ji moko te, jo juak kali, jo bodaboda, mine kata mine ma mond liete te. Wadwa wuoyo go mondo wang'isgi gima en, gimonyalo timo negi. To gima ji wacho ni safety no. Ing'eni king'iyo adwa mi figures moko kae. Yes. King'iyo safety mar nuclear ni, ten mamalo molomo gik moko te. King'iyo jok motho, fatalities, ma wuok power plants, gibedo ipimo gi gima dho ngere wacho ni deaths per terawatt hour. Yani ji motho kuom terawatt hour. King'iyo gik machalo gas, to ji adek tho per terawatt hour. King'iyo gima chalo coal moro magolo stima cha, maka mar coal mikunyo no. Ji 26 to kuno. King'iyo hydroelectricity moro ma wan go Kenya kae, Kindaruma gi nigo. Onego ji achiel 1.3. Achiel point gi nukta adek, To king'iyo geothermal, to nego 0.2. 0.2 gi dho ngere. Jo ang'eyo 0.2. Ngeche ni waonge gi dhano 0.2 but motemo wacho en ni thoe tin. Kabisa. Fatalities tin.
Koro king'iyo nuclear Yes. oromre gi solar 0.02. To nyalo mar nego ng'ato tin kuom nuclear. tin moloyo mogik nikech wind en 0.04. En diriyo mare. Hydroelectric power ni wacho na achiel. 1. Okay. Achiel point 3. 0.3. Okay. Matini tek mondo wawit ngima kokalo kuom nuclear. Tek ahinya nikech nikech chike moket gi IAEA gi regulations ma koro ungo gibedo ni board wan gi gimolo ni legal framework e Kenya ka. Exactly. Mamiyo thoe dhi bedo matin nikech comply gi chik maduong' mar UN. Ok apply gi chik maduong' koro thone tin kabisa. To wang'isu gimoro kendo mantiere gi regulation ma lich ahinya mondo kik ji thoe en iluongo ni aircraft, ndege mafuyo ni. Ndege ni en regulated gi UN, en regulated gi ji mang'eny kabisa ma en king'iyo ndege mifuyogo, king'iyo mtoka, king'iyo gari la moshi, en miwacho ni en the safest. To kata gima safe e piny kae, accident nyalo timore. Dong accident man ndege nyocha timore ginene kae. Indonesia, India. Chakre January nyaka sani, ji 1000 moko madhi 5 osetho e ndege. Yes. To wacho ni en the safest. Yes. Mtoka ma waringo go ni piny ngima every year, higa ka higa, ji 2 million tho e car accidents. So accidents gitimore. To koro ka ji 2 million tho e car accident, pok ne wawinjo ka ji wacho ni kik waringi mtoka. Koro nuclear ma en 0.00. Luoro mar nuclear ni nobiro ka ne nitie bom manogore Hiroshima gi Nagasaki 1945. Koro ji paro ni en kamano. To nuclear ma watiyogo ni opogore kabisa gi ma Hiroshima cha. Nitie gimoro ni enriched, loso uranium malose ni. Enriched, mondo los go power. Miloso go power ni enriched to 2 to 5%. Okay. Ata malo 2 nyaka 5 emiloso go ginene. Teko makoro wacho. Teko mar stima mar nuclear ni. Yes. To mar bom cha en ata malo 90%, 90%. Koro mae mantie kani ok nyal loso bom kendo ok nyal muoch kaka bom. En only 2 to 5%, machacha 90%. Koro jowawe paro weapons of mass destruction. Ena kaka donge chuma gi iloso go mtoka to chuma iloso go pala mitiyo go e ot, to chuma binyalo loso go bunde manego ji. Yes. En kamano. Koro nuclear ni binyalo loso go bom. To loso go bom no en very difficult. En gimoro matek ahinya. Ok ne ka jo Iran kane temo to pok gichopo. Gitemo matek ahinya to pok gichopo. Loso bom no en gimoro matek ahinya. Koro ma wadwa tiyogo ni eto nitie kuom inyiewogo nuclear fuel ni miketo e plant gi. Nitie kaka iuse ka e protocol mar the world ma en to ka wasegero plant iuse ausa kanyo tikete kuno ero. Okay. To ne alwora mar nam lolo iwacho kanyo ni kama yamo nyalo kudhe machalo Laju Utabodi, machalo nam lolo e Lake Victoria gi Indian Ocean. Ginang'o gang'o ma uketo karo bed ni un gi chik ma ongire ma ket kod mano ma uwacho ni bro rito jo Kenya maber ndi. Chigni loso gigi gi water bodies gi. Ginang'o gang'o ma utimo mar neno ni kik medi nyo gandawa. Wagero safety. Okay. Wagero safety. Ng'eni an engineer to ng'eyo. Donge nitie marine engineering. Mwagero go meli madhi nam. Yes. Meli madhi nam ni waketo safety malich ahinya mondo kik gimoro hinyre gi ji. Yes. To bende ka accident moro wuok to bende nitie protocol mar gima timore. Yes. Koro gima wagero ni but nam ne en gi safety mogere matek ahinya, safety factor ma mondo gimoro wuoge iye tek ahinya. To ka nyalo wuok to ing'eni ginene nuclear power plant ni en kaka power plant moko machielo cha. Okawo gimoro matin eka achiel moro ariyo moro gere. To wan gi kamoro miluongo ni exclusion zone mar eka 250. Okay. Kama ji ok donje. Kato wan gi safety factors moko mang'eny kabisa ma ok onyal donjo mondo oketh nam. To ing'eni Lake Victoria kae donge wagolo ga mo Kenya Pipeline
Kisumu, jeti man Kisumu cha. watero nyaka gine Uganda. Uganda, yes. To ntiere protocol moko mondo kik mafuta no pukre na. To pukore ga seche moko. Yes. To ntie gimitimo ko pukore. Yes. Koro safety go nyaka bedie. Kata ndege cha wan gi safety factor. To ka masira moro yudo to ntiere gimitimo mondo wacho ni mitigation mar gengo gino. Okenge mag gengo gino kik timre. Kata kotimore to mondo kik hinji ahinya. Ohinji matin. Gero plant makoro gero go gi sites ma use map gi. Gino opportunities magi ma kelo ne jo Kenya opogore kod medo teko sitima e national grid. Gin thuolo mage ma ochako kelo ne Uganda jo Kenya. Sami gero plant gi ji kind 7,000 gi 10,000 mabiro tiyo kanyo. To kigere thurwa Siaya tibiro yudo ni jok mabiro bedo jolwedo moa alwora no ero ji madhi 7,000 kata 10,000 biro tiyo kuno. Ting'eyo ni thurwa kae ng'ato ka ng'ato matiyo konyo ga ji adi? Ji mang'eny. Abich. Dependency ratio. Depend about abich. Yes. Magidak go kanyo gin abich. Moko to waoro M-Pesa. Koro ibiro yudo ni samigere no to wan gi population kanyo mar 35,000 nyaka 50,000 ma kanyo mabiro chiemo kanyo. To ka koro jogo tiyo kanyo to jok mamiyo gi nyuka, jok mamiyo gi mogo, jok mamiyo gi ang'oa, Jo pikipiki matero gi e site, jo mitokni, udi mag dak, mago ero gin gik mabiro dhi e economy mar Siaya. Okay. To kigero mano ero to en ibiro gere gi shilling billion 500. 500 billion. 500 billion mamano ole economy makanyo. Okay. Pesa ni National Treasury madhi gole koso en under public private partnership. Gini en public private, en pesa mohewa bedo go kae. Oh yes. Koro nitie jok moko miluongo ni owner operator ma wane machiko miyo kaka nupea thuolo mar keto ng'ato bed owner operator. Okay. Koro owner operator ni biro manyo pesa internationally. Okay. Kato pesa ni kosebiro to koro wan gima wabiro yudo en ni wayudo stima to wachulogi. Okay. Wayudo stima en nengo mayot. Mayot ahinya en cent mar US 4 kende. Oyot moloyo ma wan go sani. Obiro bedo shilling madhi Kenya shilling madhi 3. Sani eni moko ma wayudo gi gin shilling mineno kae 28. Koro biro bedo power ma very cheap. Makore en gima ji onego rwak kata ji embrace concept mar gero that plant Kenya mangima. Gini onego ji orwake. To kadwa mi historia machin. Yes. Na wuoyo ka gi Benalus Oluoch osiepna. Oyue maber kuma entieno. Yes. E studio kae macha paro ni ne niga 2004 kane pod an jatend LDP. To ndalogo ero wan kaka LDP gi Raila Amolo Odinga gini ne wandiko position paper on nuclear power. To nuclear power ni agency ni donge kane Raila prime minister emano kedo ne matek mobedo. Yes. Gima koro en nopeani. Mokuongo niluongo ni Kenya Nuclear Electricity Board. Mano ket mokuongo iga mar 2012 ma jatende ne Chila Yako. To ng'ama nokedo ne matek ne Raila Amolo Odinga to ne wan kode bang'e ka waluwe. Ne wachako wacho ne ji chon higni 20 mokadho. 22 mokadho. Ber mar nuclear power ni. Koro sani wamora ahinya ni Nyasaye yaonwa yo wachiegni gero moro to wagere mna Siaya. Erokamano ahinya. Dobe ni thuolo bende wan go ne jo mantiere madwa tiegore madwa bedo nuclear scientists. To gin ang'o motimo ni wacho kanyo ni achiel kuom component ma utimo kaka na agency and research kod training. Dibed ni ma utiego joma nitie university mar bedo nuclear scientist koso nang'o? Wasetiego jok matimo engineering gi science mang'eny. Okay. Sani gin ji 100. Ji 100 gi wiye ma wasetiego kuom higni 10 gi wiye mokadho gi. Okay. Ma moko tiyo kodwa to moko waketo kuonde moko mondo giikre mondo gibi giti. Koro kendo moko nitie ma pod tiegore. Wan gi jok moko China, wan gi jok moko Korea, wan gi jok moko pinje ma oko go. Ma somo gini mondo giduog gibi gitinwa kae.
To kendo nachaka wacho ni nitie Jaramogi University mwasaen go MOU mondo watieg ji mang'eny koro moloyo nuclear engineering Bondo Siaya County be. To bende wan gi MOU moro gi Konza University kae mabiro bedo gi nene iluongo ni KAIST Kenya Advanced Institute of Science and Technology mondo watim tiegruok gi research reactor kuno be. Research reactor no obiro timo research mar kata thiedho ji gi nuclear mag ing'eni nuclear nitiyo kata kod agriculture mondo kony ji puro maber pest control okene ka gik machalo kudni machamo chamgi kikawo machuo kati iketo gi nuclear koro ok ginyal nyuol koro uthirogi koro ma ok nyal nyuol go ka uketo gi gidhie kumupidhe chama to koro gitemo nyuol gi maka koro onge nyuol kata koro ka githo to koro girumo ntiere kata cham mosewuok gi kaka nuclear no konyo gi mondo koro gibedo ndalo mang'eny preservation giwacho gi dho ngere kaito nuclear no itimo kode gik mang'eny ahinya agriculture kanyo okonyo to medicine cha asewacho gik machalo x-ray machalo ginene ilongo ni ntiere chemotherapy ma chemical radiotherapy mago nuclear jok man gi cancer ithiedho go gi nuclear mago bende research ma wadwa timo gi research reactor marwa ni gik mang'eny kata engineering kineno kata mtoka dwa barore to en gima ok ne gi wang'i to nitie kaka watimo gimiluongo ni non-destructive testing gik machalo machines gik machalo buildings mago bende tiyo gi nuclear tije ng'eny kata loso yath ma ji muonyo bende nitie kaka iloso gi nuclear ne. Erokamano. Penjo nitie kama ng'eny ahinya ka juma penj na wendo ni to sites periuga boroge gin kanye gi kanye, can he mention them apart from Siaya and Kilifi? Aito machielo ka indi wacho ni oyawore. Please allow me to understand something here that is not coming out to me clearly. This nuclear thing, is it the same mana America nyocha umuocho Iran chako so en mana machielo? Is it the same thing with that, with the provision of nuclear bombs or enango here? Please help me understand this. Ma ote mar Eric Omondi erokamano ahinya. Machielo ka indi wacho ni makaji oyawore. Penjna professor Manonga Maria Kadua and aher mana mondo olos thuolo mar puonjo jopiny kaka ginyalo tiyo gi opportunities mag golo teko mar stima mondo oyud three things: availability, affordability and safety and security. Mogik VJ, how friendly is it to the environment compared to other sources of green energy like solar, windmill, which I saw when I visited Germany? Please make me understand. Penjna gonito en paro maber ginam thoe e yor agriculture. Bende pod en gi paro no nam thoe aparo ni nitie Kisumu East kusanango jo. Okay. Ma Elijah Odek mar Kisumu County penjo kamano. Victor awinji maber ahinya ka an Frankfurt, Germany. Wacho ni makaji madiri makende eni teko korwa koni bende nengo ne yot adua. Jogi wantiere kod yore mang'eny mag teko, nuclear bende nitie kanyo, kachiel kod weche mag coal. It's high time mondo jo Kenya bende embrace biro mag teko manyien gi. Victor oyawore adieri makende eni sani nengo sitima ni malo mokalo kendo thothne Siaya wa koni olal pile ka pile. Kama biro medo jiwowa mondo obed gi teko. Tiende ni industrialization vision marwa nyalo chopo kare. Nyinga en Paul Odhiambo kani dala mar Siaya Alego. Erokamano nyo. Obro kawo simbu nyakwa Moga Jwang namba eno 722 0 ma en kogwen tielo mar ang'wen chenro mar Ramogi Baraza. Wendo mara en Professor Larry Gumbe ma bende en jako mar board mar duol mar Nopea ma bende ogur kokalo kuom chik mar piny Kenya kama bende nigi ting' mar tayo kendo miyo wapuonj kaka koro timo sani ni mar ng'eyo matut wach mar teko mar nuclear. Keti mana ka wadhi duka matin wayudo ote. Manotimore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi.
Kawuono en chieng' tich abich tarik 5 dwe mar 9 higa 2025. En odiechieng' mar 248 higani, koro ndalo 117 to higani rumo. Odiechieng' machagi kawuono higa 2013, od bura ma Kenya Kaindi nogoyo ombulu ne okang' mar golo piny Kenya pinjego minyalo yal kod doho maduong' e piny mangima kata ICC. Mae notimore juma achiel motelo ne doho noendo chako yalo buche mag mane jatend piny Uhuru Kenyatta gi mane jalupne Migosi William Ruto. Be ing'eyo ni dhano ni kod teko mar pogo kitike 4,000 nyaka kitike 10,000. Mae en kaluwore gi mbui mar medindia.net. maling'ling' mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Be imanyo mabati ma otegno e nengo moyweyo? Kidani Mabati e duoko mari. Kochakore Kidani Prime, corrugated, tile nyaka box profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani Mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mana kamano nyakwara Mugajwang abro kaw simbe achiel kachiel kigo koda mbaka ka in gi penjo moro amora dak. Professor kapok odhi nyime nitie penjo ma openjgo mago moni duoki. Yeah. Yes. Okay, sites ma wan gogi mantie yo thurwa moko ntiere milambo mar nam. Okine kama en Siaya to kuonde Homa Bay gi Migori kucho bende nitie moko manong'i. Kaeto kama ntie nam moro kendo yo Turkana kende bende nong'i. Okay. Kaeto moko nong'i kuonde mantie nam but nam chumbi kujo malo gi mwalo. Okay. Koro gin 28. Okay. Kuonde moko ne waneno ni kai chiegni ahinya gi Rift Valley. Rift Valley ok ne kama yiengni piny nyalo wuoke. Yes, koro gima timore Nakuru sani. Nakuru sani koro mago gik mane waneno ni kato ber kato. To pod inyalo mana ged kuonde go. Okay. En mana ni koro ibro ket safety factor mang'eny. Miyo ni koro gino bedo manengo ne ng'eny. Bedo expensive. Okay. Kato nuclear ing'eni ya America ncho goyo Iran to ne ok gigo gi nuclear. Ne gigo gi bom ma kawaida gi to ne gigo nuclear power plants. Koro nuclear power plants. To bom mar nuclear kaka na wacho cha. En uranium mobedo enriched 90%. Piero chieko. Atamalo piero chieko. To marwa ni miloso go power ni atamalo 2 nyaka 4 kende. Koro nyaka 5 kende Martin. Puonjo jopiny mano wayie. Kende gino miyo wan ka gi Patricia Ndede ma en puonjo jopiny no ema biro bedo tije. Kende tije mondike motimo Lupea. Koro moro ni environment. Gini nuclear ni iwacho ni en very environmentally friendly. Okene ka kuonde moko machalo gi coal ginigo gigolo ginene gases. Moko miwacho ni ma affect environment. Nuclear onge emission mar gas kata matin. Okay. En very environmentally friendly. Okay. Completely. Agriculture magi wacho no kaka wacho no konyo. Kaete Elijah Dek chato opoyo mna gimo watimo. Erokamano. Yeah. Erokamano inya. Maka Juma oyawre inya. Bende nuclear energy inyalo tigo e thiro teko nyuol kuom chuo kaka owacho kuom kudni. Mano ote mar Jagot Ager from Sialego. Erokamano inya kuom ote marika. Wayudo bende ote kokalo kuom jopiny giwegi kokalo kuom 22954. Maramogi? Mai jadi Lazaro kanyambok mar kari bagi jamaguja Kanyada East. Atimo physics koro wach nuclear. Jo Lazaro ilal kendo kure mos Lazaro Kanyambok. Maramogi? Maramogi oyawre. Hello, oyawre? VOJ. Oyawre? Mai jadi Lazaro kanyambok mar kari bagi Kanyada East. Atimo VOJ. Mai jadi Lazaro kanyambok mar Lazaro Kanyambok aparo ni parono kochopo maber ahinya.
Oyawre kanyo vije. Oyawre. Uchin Bob Wudo Singo, Migori County. Machiegni Bob kani Migori. Mos na jatelo. Okaw mos? Kamano, winjo kaka wuoyo kendo nyong'o gi mbaka no, kendo winjo ka gino kare nyalo kelo tich mang'eny ne jowa. Kendo aneno ka marwa, aneno koger stima, to kendo nyoto chako ger moro, oger gi tiengre, nitiere moger gi chuma, to nitiere moger gi pol mar bauni. Mar nuclear ni, ka biro kata mana kaka Migori ka, to ibiro gere nang'o nikech weyni koro chacho malo ka, gik matimore kendo koro pogore. Gini ibiro ger gi nang'o. Mar ariyo. Yes. Ing'eni adiri mantie gimoro amora ka biro ga kata iyudo ka joma pingo, jomoko yiego. And gin koro ka winjo ka gidwa timo public participation. Yo mane ma gidwa time godo nikech adiri mantie, joma pingo to at the same time ibiro yudo ka gini ber, gibiro yiego. And awinjo ka pesa ne tin sawa mondo mi wabwa chul. Mondo mi gik moko nikech awinjo ka kwane 2028. Mondo mi gik moko kaka kono ma ere maroni to siko lal ne. Koro kako bro gikon en yo mane mogik. Wan kaka wabro yudo tijni. Example, gibro dwaro ang'o mondo mi wayudo tijni nikech adiri mantie ko dhi kiwadhi kanyo. Ne idwaro ke ID, idwaro ke mondo gik form 4 ama in je university koso mar gini tibro tim nang'o. Okay. Erokamano. Maramogi? Oyawre? Mano Otieno Logor kawuok Homabay. Otieno machiegni? County. Mos na Professor Larry Gumbe. Okaw mos? My concern en ni ok wang'eyo kata gini bro tiyo wach nuclear mowuok Siaya. Anya paro in 2015, 2016 financial year. Team ma Professor Larry Gumbe ma en CEO kendo MD. En chairman. Gin gi consultancy firm moro ni Log Associate. No miye contract mar gero ginnery at Kindu Bay. Okay. Ma eyudo ni that financial year no miye deposit of 5 million. Donge wawacho weche mag nuclear, weche mag ginnery opogore gi nuclear Ologor kikiringo kuma reru. Maramogi? Maramogi? Musainya. Wayalo weche mag teko mar nuclear energy. Maramogi? VOJ. Oyawre. Happy Junior. Yes. Ana atimo electronics, kura atimo physics. Anyalo elewa wach mar nuclear reactor. The advantage kod disadvantages mag matin. Yes. Advantages mag nuclear, wanyalo golo powers mathoth mwachako export ne pinje man kod less power. Onyalo miyo Kenya bedo industrial state. Lakini dangers mage, kuma wabiro dumpe waste from the reactors. Kato project ni bedwaro pi mathoth, pigni dwawo kanye Siaya ka. Okay. Then mar adek, air assurance magin godo na America ok nyal biro gowa. Di wadwa develop bomb in future. Otherwise, mago kende ma injini ladaro kwenye mbok America yubangi jakanyada East. Erokamano. Maramogi? Ramogi maka juma mos na wendo. Ogiko mos. Maya moja winjo ka wendo fono na tiende weche mag nuclear no se chando pachwa hinya nikech ana be ja pare na bom. Kama Otieno ka juangcha. To koro oyango tiendo achino kendo lere. Omiyo koro chunyo kwene en gi megolo. Giteko mar steam, mar loso stima. Omiyo kuom mano. Madwa chiemo mang'eny onge warwako lokrok. Mondo konyruok obedie to biro bedo konyruok na nyuola. Wego tiende man kanyo kibendi ni joma gero ute ninde biro nwang'o ohala. Omiyo wachino koro mark match odhi mna mbele koro kendo gitwatwa public participation mondo jopiny onwang' konyruok ibuo loch ma Siaya. Okay. Momiyo gino anwang'o. Omiyo gwedhgi poch gi pak VOJ kuom kelonwa wendo mondo mi oyaw pacho ong'iswa tiende nuclear na be nyo chando pacha to kula kamano. Kora gonyera nwang'o ler ma mare nyingi Yesu Janasare. Thank you VOJ. Karibu sana. Kwa maana nya Meja Wood Alego. Oyawre? Ma Edi ka wuok e gwenge ma Kosele. Agolo pacha wach ma jatelo wacho no. Nikech iyudo ka uranium, I've studied the uranium kidogo. Uranium en mineral is very explosive. But ka koro ok nyal ti kod gik machalo kaka atomic bomb, things mar
are destructive, yani manyalo ketho gik moko. Yes. Mabed gik manyalo loso gimoro, mano nyalo bedo very important to the economy mar Kenya. Erokamano ahinya. Sadek wadongire kamoro mabich kende nyakwara Mugajwang. Sate maringo piyo ndi, an kod ote kaendi wachni maka jimo oyawore. An adak e piny Amerika, anyalo ng'isi ka ni nengo teko sitima yot ndi, kendo ok olal kaka awinjo nolal kaluo kono. Gini biro bedo a game changer. Vio ja oyawore, mosna engineer adak Doha Qatar, to piny to en mana nuclear power kende. Ado nyisi ni onge stima maberie moloyo nuclear. En stima ma ok yot mondo lal. Kendo safety mare is on another level compared to other sources of energy. An oti Japan from Doha Qatar, erokamano ahinya kuom ote Amerika. Dakika neno ka odong' dakika moro mang'wen kende abiro miyo wendo thuolo mondo duok e penjo gi duto te nyakwara Mogi. Ka wadhi duka ka waduogo to abiro kwaye mondo duok penjo gi te kete mana ka. En kinde mag back to school maonge chiedh nade. Gi KCB chulo school fee en piyo. Onge ng'ukni kod wich bar. Lim bad bengi mar KCB mora man machiegni kodi kawuono. KCB, for people, for better. Okay, winjine. Colgate osewuok okone gimoro mar keto pien lekewa obed mangima kendo lekewa obed motegno. Gidhi mbele kendo gikelo lokruoge. En gima duong'. Colgate Herbal olos kod yiend bungu manyachon koriwore kod Colgate manyasani maketo pien mar lak bedo mangima kod leke motegno kendo onge buonjo mabiro dong' chien. Tem tiyo kod Colgate Herbal manyien kawuono. Hey, mano e life. Kidwaro kony to ng'eni yudo duoko. Safaricom miyo jolony e yor tudruok man machiegni kodi kokalo e duke 4,000 e piny Kenya mangima. Safaricom, popote ulipo. Prof, adwa kwayo ni duok e penjo ma jopiny openjo gi. Yes, thuolo koren mari. Erokamano ahinya. Koro penjo moro penji ni to nuclear ne nyalo ti kode mondo chuo kik nyuol. Kidhi e hospital kamigo x-ray neno ka ji orwako gik ma protective kabisa. Yes. Mondo nuclear no kik kethgi kamano. Tiende ni e yo machuok ni wasebedo kwa tiyo gi nuclear e Kenya. Wasebedo kwa tiyo kod higni mang'eny ahinya. Kata x-ray kanyo. To ka in ng'ama dichuo tibet bute marach maonge protection to onyalo mna timi kamano. Okay. To power plant ma wan godie radiation ni ok nyal leak, en protected ma ji mantie kanyo wuotha. Makata mheshimiwa James Orengo macha wuoyo gocha. Ne gidhi e nuclear power plant Hungary higni mokadho kama tin. To kuno iye ne wacho ni iye ne ber ma jogo nego negi mana thum Franco. Koro jok mosomo physics, yes. University of Nairobi kae kuom higni 50 mokadho osebedo gimoro ni Institute of Nuclear Science, kama ji timo somo tiegruok kendo giyudo degree mag masters kata PhD e nuclear ni. Koro jok mosomo physics, jok mosomo engineering, kata ginene kae, kata nupea kae, wan gi head marwa mar ginene mar technical, mano somo na masters University of Nairobi kanyo. Koro jok mosomo physics nyalo somo kuno kendo nyalo biro tiyo kodwa. Kendo nitie level ma different. Aparo ni kata kanyo biro ndik jok moko kata mapoko somo nuclear power tong'e physics. Koro Migori tich maber, ji mapengo. Ing'eni gimoro amora matimore piny ka ok inyal yudo 100%. To ka wan gi majority to wadhi ahead. Koro mane kaka pod wawuoyo kodwa ochunygi. Kata din mar Kristo ni be ji ok donje te. Koro wach moro mar gima nobedo design homa be. Yes, nitie ga pesa michulo for design kidwa gero engineering projects, to bang'e no nitie pesa mar construction. Pesa mar construction ne ok obiro nyaka sani. Koro electronics ginene waste waste cha iluongo nango gidholuo yugi kata taka mowuok kuom loko nuclear ne. Ok owuog oko, en ikane plant kanyo kuom higni 100 kendo tin. Koro bang'e higni 100 ka wege matimo operation no biro gole tere kamoro machielo. Koro ok en problem kamano. To bende ok en bom. Nasekonu ni nuclear mitiyogo loso bom en enriched 90% uranium, pero chico, atamalo pero chico. Marwani en 2 to 5 ok onyal loso bom. Kaito no wacho uranium 28, uranium 25, mano is like that. Koro accidents bende wasewacho kodi ni the accident mano nego je nuclear kana otimore Chernobyl
higa mar 86. Yes. To ji manotho ne gin less than 100. Koro king'iyo power plants moko duto te, to safety mar nuclear ni gi mar solar gin ema gin malo molo mago te. Okay. Erokamano. Koro Prof, wach mari mogik. Wach mara mogik ni nyikwa Ramogi Ajwang' akwayo ni mondo wariw lwedo mondo wager nuclear ni thurwa. Obro kelonwa dongruok mang'eny, obro kelonwa stima, kech wan watimo stima miluongo ni production, generation. To ntiere ke trako magibro timo transmission, ng'ato penja ni to ang'o miyo kochopnegi. Kato ntie Kenya Power magin gitimo distribution. Koro wadwaro ni mondo sama wagere kama sirikal bende nyicho sewacho ni gidwa strengthen Honorable Opiyo Wandayi, transmission to gi distribution. Okay. Koro ka wagolo power ni to wageno no nyalo konyo jopiny. Koro jothurwa wariw lwedo kanyakla, wager gini, wager Kenya, wager thurwa. Erokamano. Yeah. Erokamano. Onge piny manyalo dongore maonge gi paro mar weche mag teko kata energy. Mano e injini magero piny. Erokamano nya Professor Larry Gumbe, jakom mar board mar NUPEA, mano Nuclear Power and Energy Agency, kanyakla kod Patricia Ndede, mane director mochung' weche mag tudruok, ma bende wabro dhi nyime kod bedo kod gi tudruok malach ahinya kinde ka kinde mar bedo go mbaka gi jopiny ewi chenro ma sirikal nigo mar gero dag keyo teko stima mar nuclear e Kenya ka kuom thuolo mokwongo tik Nyakwar Ramogi Ajwang'. Mbese Kenya osedhi mabor ahinya, wan bende nyaka koro walawgi kendo walugi kama gintiere e weche mag lony. Ma is the future Nyakwar Ramogi. En kanyo sa 2:02 mar okinyi, Collins Okaka kod weche manyien ma utuche kod gwenge. Erokamano ne wenda, Nyasach kwe mar ber kodu in bende jawinjo kuom jowach ma kawuono ni. Matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Oyawore Nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro moro mintiere arwakeni machiegni. Weche manyien wachako kod county ma Nairobi, kama bende wayudo ni chenro mag wuoth odiochieng' ma kawuono e apaya maduong' ma Thika Road dhi bedo kod ng'ikruok motelo ne tugo mar adhula e kind piny Kenya kod Gambia. Tugo ma idhi bagi e lap mar tuke ma Kasarani ka en mano mar manyo tiko mar biro donjo e tuke mag FIFA World Cup 2026. Kaluwore kod okenge moseketi nyaka sani, biro chuno jowuoth kod wegi nyamburko madhi Ruiru, Juja kod madonjo Thika kowuok e chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono mondo mi koro luw apaya ma Kiambu Road exit 4 kaluwore kod ageng'a moketi e alwora ma Muthaiga. Wegi nyamburko mawuok Thika Road kochomo Mwiki ikwayo mondo mi oti kod apaya mar Ruaraka, Babadogo, Lakisama, Nairobi River, kod Mwiki. Ka kumachielo jowuoth madonjo e chuny boma ma Nairobi kowuok Thika, Juja kod Ruiru biro chuno mondo mi oti kod Northern Bypass kata Kiambu Road kaluwore kod ageng'a moketi e alwora ma Ruiru Interchange. Jodak ma Githurai madonjo e chuny boma ma Nairobi bende kore kwayo mondo mi oti kod apayano ma Githurai 44 ka gidonjo e apayano ma Kiambu Road. Magi okenge moketi mondo mi okony e geng'o dhongni mag nyamburko e apayano maduong' ma bende thoth johera mag adhula odiochieng' ma kawuono igeno ni dhi tiyo godo ka gidonjo e lap mar tuke ma Kasarani e kinde ma piny Kenya biro rakore kod timno mar Gambia e tugono mar adhula mar Group F mar manyo tiko mar donjo e tukego mag piny mangima mar FIFA World Cup 2026. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kapod monatiere kaunti ma Nairobi, jotelo mopogore pod medo dhi nyime kod golo pachgi e wi paro mar thicho oko e apis Governor Johnson Sakaja manyocha ne owito oko e dakika mogik kaluwore kod romo kata lalruok manobedo e kind MCAs ma nitiere e County Assembly ma Nairobi kod ogai mar ODM kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto ma bende gikone ne oreso Sakaja e lwet MCS go. Kaluwore kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino wacho ni nyaka sani tudruok e kind Governor Sakaja kod moko kuom jodito manitiere sirikal mamalo ema bende koro onyocha ne orese ka okoni ma ok en gino mowinjore bed ni timore ka jatend piny Kenya William Ruto ni kod adiera mar kedo kod mibadhi. Manyocha gin moko kuom gigo ma bende MCS ne ni godo kod ng'ur e wi telo mar Governor Johnson Sakaja.
the tune of the president. Therefore, anybody who befriends the president is saved from corruption. Anybody who is seen to be opposing the president is dealt with. The Auditor General's report 2022-2023 and 2023-2024. You will see what is happening there. A tower of corruption. How could I be behind an impeachment motion that MCAs, over 90 MCAs, came out to sign? Chik mane oketi mar konyo e geng'o landruok mar tuo moro mane bende koro omuoche kaunti ma Siaya mar ruodho mag pien dend jamni e sub-county no mar Rieda dwe achiel mokalo koro wito oko bang' timo ne jamni go chanjo kuom dwe achiel mosekalo chien mano dwe mar 8 kaluwore kod bad migawo ma bende ochung'ne rango ngima mag le e kaunti no ma Siaya kotelne kod apisas marango ngima jamni Laktar Clay Hama Ngoe ni nyaka sani okang' makamano osekonyo e duoko piny luoro manyicho ne nitiere ni tuono ne nyalo dhi nyime kod landruok ma bende nomiyo moko kuom chirni mag jamni ne olor mondo mi nogeng' landruok mar tuono ka nyaka sani kaluwore kod jalup County Commissioner mar Rieda Samuel Njuguna bende koro kwayo piny owacho mamalo kaachiel kod tend loch nanga mondo mi obed akicha bang' kata kanyo ose wit oko chik ma kamano mondo mi jogo ma bende nitiere ohala mar jamni one kaka nyalo dhi nyime kod ohala magisebedo ka gitayo ma bende nyicho ne olor kaluwore kod muoch mar tuono e sub-county mar Rieda. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kapod wanatiere ne county no ma Siaya chika mano e gwenge e county no ma Siaya kama bende wayudo ni ringre dichuo moro manyocha ne owito ngimane e nam lolwe dho wath ma Gudwa Lieta sublocation e sub-county no nogo mar Rieda gikone nyoyudi ringre mar Charles Ougo Amolo nyokwany kaleo machiegni kod dho wadhno ma bende kaluwore kod report mar obila manyochwalnegi kod jalup ruoth makojolo mar gweng'no en ni Charles Ougo nyocha ne owito ngimane kata nolal ndalo 6 mosekalo chien kata kamano familia mare ne pok ochwalo report ka obila. Ougo yande ne tuo mar ndulme kata ne kod tuo mar ndulme ma bende chichni ne ogore kuome e kinde mane owito ngimane mane ochwe otho ka bende osebed ka imanye ka gikone nyoyude kendo ringre mare no osechwal nyaka kar kano ringre mamadiany ka irito mondo mi obio timne bero gi thuolo masani. Komachielo en ni jokedone ratich oganda ma bende rango weche mag lwenje mag dhoudi mageto kit chwech koro dwaro mondo mi okawe okang' makare mar neno ni lweny makamano gikone obio nyago lemo kaluwore kod okil ma bende nitiere tiedo mamalo ma bende en jakanyo e riwruogno mar wakeini mar FIDA Irene Ogalo wacho ni moko kuom midhiero ma pod joma mine kaloe gin mago ma inyalo tieki kata doko ni nyaka sani moko kuom buche ma ichwalo ok chope do ni mar idwaro ni tieko gi e buche mag anyuola gino ma bende osenyayo tim makamano kendo ratiro ok nyal yudore e wang' sa. Anyuola boero ni weche machalo kamago iloso gi jodala. Koro jodala dhi bet to wuoyo to wacho ni ma walos gi ka watieki kik igol wachni oko. Koro ka ok gidhi oko kamano te kaka iyudo ka dalani weche go dhi mbele to ok gibed reported. Koro gidhi adhi mbele kamano. Emomiyo cases gi ng'eny makata kidhi e village ibo fwenyo ni ging'eny ma onge ng'ama odhi o report. Koro jogi ok yudiga justice. Ogalo bende koro kwayo jogo ma bende osekale midhiero ma kamano mag lweny mageto kit chwech go mondo mi obed ka chwalo report mar neno ni okaw okang' makare kaluwore kod chik. Jok ma bedo assaulted, jok migoyo, mon modagi chuogi ma igoyo, nyithindo manyiri ma bedo ma be date boyfriends, ma be boyfriends kigoyo, yani kata jok machuo ma bende igoyo gi mon, giwuog oko mondo giwachi, mondo ne kaka inyalo konygi, mondo wane kaka wachni nyalo dok chien e gwengewa kumoro amora kendo e Kenya mangima. Seche go bende Ogalo ywak kaluwore kod moko kuom kit oganda kod timbe gi manyaka sani okonyo osenyayo timbe maket kod mago ma bende oserocho
ratiro mag joma mine chutho e kind oganda. Goyo dako kaka nitie cultures moko mo believe ni kigoyo dako tiere. Mon moko be believe ni kogogi to koko hergi. To community bende ng'e ni kigoyo dhako en responsibility mar dichuo, en part of berito dhako. Wanyisogi ni mano is against the law. Kik ng'ato goyi ni mano koro eri, mano kera, mano gender based violence. Kogoyi nikech in dhako, kogoyi nikech in dichuo, nikech role mitiyo kaka dhako, mano en gender based violence. Koro wuoguru oko mondo report case machalo kamano. Ka ng'ato goyi wuog oko nikech kiny wasedil gi cases mag femicide mang'eny, especially Kenya kae. Period mosekalo ni wasebedo gi cases mang'eny mag femicide. To watemo kaka jofida ni mondo waduogi chien. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kamati manochuogi manono weche mag jochiw thieth mag UHC dhi romo kawuono mondo mi gichiwe ler kaka gibiro tieko moko kuom pek manitiere chwalo thieth ne jopiny chutho e kor gwenge. Kaluwore kod jagoro mongirore migawo mar thieth Laktar Ouma Oluga, bende koro kwayo jokanyo e kamati mar thieth mano e duol mar governors mondo mi ochwale nonro mar jochiw thieth e kuonde yudo thieth mopogore opogore kaluwore kod winjruok makamano mane giketo e kokgi. I know that the council already met and there were discussions and there were agreements around the UHC staff. But two things still remain. One is we would like the CCs to help us with initiating the process so that the county public service boards could alter the contracts. The council agreed that we are going to pay the UHC staff as per SRC rates. And we at the Ministry of Health have the money. But the contracts are with the county public service boards, are there with the county governments. Nyakoro mga joangi kanyo bende machope giko mar miwech manyien yono madimba kathoth gine gin mago motuch kuge kor gwenge mopogore opogore. Podantiere kandi nyaka chop saa 7 saa 4 abiro duoko kod weche manyien yo machuok ka gibiro bedo mago mwaluwo chieng' ma kawuono saa 5 saa 6 weche manyien yo machuok saa 7 wang'e weche manyien e yono madimba med mana kete nyakalondo mari miero maramogi. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth saa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Adek tatu Golo adek maliet sa adek kugwen. Furahide Fungaliech wach kapuoyo. Barikiwa Studio. The Joyman Wilkoni. Sungo mageno nyatigi lili jangima na mama wada. Nyatigi lili taero. Ira nyatigi lili taero. Toto nyatigi lili taero mama. Teresia Teri Chocolate Nyangia. Adwana nyisika kwa nyalo rito era wa mama wada. Anadwana nyisika kwa nyalo rito singo wa mama wada.
adwa nanyisi kakwa nyalo rito dakwa mamowada. Kik imany mawaidhe mapenzi wa, kik imany mawaidhe mapenzi wa mama, kik iyie weche winje mapenzi wa, kik iyie weche winje mapenzi wa lando. Sahera na mamako Lizo dada wapi Daddy Cool Solomon Atitu Kafaya oh Anyanga Gira Baby bited na yuoru wiki Bitedo kendo kangiyo go Ani miluok na yura win Nine miluoko maler mama Toti bited na mama Ine mitedo mamit yuoru wiki Ani bi wuotho koda yura ron Bi wuotho kendo kangiyo go Bi waba kodi yura wiko nani Eti wayo kendo kangiyo go Bi wuotho koda yura wiko Bi wuotho kendo kangiyo go Bi wago mbaka yura wiki Bi moraga nyathigi Ya nyathigi lili taero Professor Maxwell Odongo Baby nyathigi lili taero Jaba Endera era mama Oh love Oh Oh mama Azako pondo Taera nama Natimi nade yuru wiki Ine mi woyo mamit yuraro Pibuanjo koda yura wiko Ine mi bunjo mamuol yuru wiki Pibuanjo koda yura wiko Ine mi bunjo mamuol yuru wiki FJ Baba Jalas mwenyewe Ani era mama Totona ne Aenya pigi lili taero Kasukurafu ina chula Era nya pigi lili taero Welcome in mare Toto nya pigi lili taero mama Ibanya logo koro mama Ibili mayura wiko Oh mama Chief producer Wood Phoebe Jack Bin Pesa Inye morna mama Aguyo komisela Inye morna mama Inye morna mama Era no wada Sam salad winya gongo Bedi Awiko milis jakabumbi Tanungo nyinge nyathigo kinyo Na were nade tiyongi JP Komaseno Manyaro Nimenungo nyinge nyathigo kinyo Na timi nade mama Ex Japan lute dongo Nyakubaros weno rebade Ani chiemo tega kendale Na chiem nade tiyongi Oh mama Otina uwatho nade nyathigo kinyo Uwatho nade tiyongi Ani bayo tega kendale Na bana de tiyongi Era na mama Inye morna mama Inye morna mama Inye morna mama Era na oh Barista Mbom Abisalom Kumolo Nifanye nini mama Nifanye nini baby Nifanye nini toto Ili tuishi pamoja Nitafanya nini baby Nifanye nini mama Nifanye nini toto na Ili tuishi na wewe Aminge ni chalo minwa Keni chalo mama no Ina mi chalo nyathiwa Miya nisi
kaneno abuonjo koda kata kanindo ananyiero kata kawuotho era niketho wiya tiacha uguyo minisela ebi picha moro nwagoyo kodi picha ne masiko karamo omiya nyiero adeka engineer seba udori majuka wodoremo kadalo mina wikono makothom ayo mina wino nyonongon this.com would kamenya nyathi ka wino emo mako banjo chinga wero nade wod mino kinyo matata would suba nyakwar jamuko Mondi weja bonde makora sungo nyathi gi miriga tieno Mondi weja bonde makora sungo nyathi gi miriga tieno Weri koda Atelo ina mikonya kosiepo jwanga nyathi ga wino man Luoch bola udi Atelo ina mikonya kosiepo jwanga nyathi ga wiko Inje wacho no Nyachigo nyalweta kopingo makonya tigi meri na virnadeo Manyachigo nyaka pingo makanya tigi meri Iwijo na onge piano ratege temo mingiona Ikla odero wuod ndhiwa Nyochi winjo na onge piano ratege wacho ni kilna Ochilo manyakwar ochilo dokta Ni waya kende machando jango maratege ng'iyo mikelona Mashinde tema onge godo benyo ching'iyo mikelona Yachila Mashinde tema onge godo ratege ng'iyo mikelona Uneno na Jamal chwea Ani nyaka gari mating'o jothumbe be nyochi wacho ni chano nyiewo Apuoyo bigi Nyaka gari mating'o jongoma donge nyochi wacho ni chano nyiewo Chris Pilot mar Giafi jatich ruoth Omina Mary JP Omina Mary Omana Mina Mary would a hole Omana Mina Mary Nyapiga Tieno Kwenda bano Yomolo matonino molo the beast molo the lion molo simba wuda arrow na mokana Mijuka Ay woremo Namula wuda lego Angeli Odete jakatulu Esaya okuwa owaga loch Tiga diamonya tiga tieno Amusa ngwede mino kinyo mina wino Omandi weja bando chinga were nade ngwede mino kinyo Omina diamo chinga sungi nade kachuareo Omandi weja bando chinga were nade kachuareo Aratego chinga sungi nade diere chuo Namatimo kako wacho nyatigi mengi nitumuluo To banjo luongi ni jaratero Chinga were nade uno sakwa bondo Tumuluongi ni jaratero Alungi nade uno sakwa bondo Uchinga sango Amoso koto mayo Ako como veta pinyore Margi Mamluki Tinia Wuru Bibi La Presidente Mani wada bando Pumulungo nyingi yosip na mez Yatigi meri chinga verena de kajuwa Ama wacho kendo tim Mano iluongo ni adek tatu Pado adek Waluore adek tatu Kinyi makono ching Friday Sadek pradio gabich maro kinyi Telo mogik mar kogwen Yuniso dada Kuom gedo mora mora Duoko en mana kidani Otegno ndiso ot
Kidani chopo lek mari chopo kare e yore mag gedo midwa ni ndis godo ot in kod jogi kod familia mari. Ka in jalo mawe kore mar gedo kawuono idwaro yore mag konyruok en mana Kidani Mabati. Diko kawuono na bano na biro no chiko achiel 300 kawuono 0709118300 kai tudi kod Kidani wan kanyo kod Mabati kido mopogore opogore kata tado mopogore opogore. Box profile nitiere Anija jodongo nasungi ngade mama saja Beatrice Adhiambo Nyamori Dr.